Osiptende mopogoro pogore ma pacho ka odiechieng' ma kawuono ochako chiwo sandan ero mano magayo lando kute magayaki sandan ma bende ntiere magoeko ma bende ichwoyo diriyo e higa achiel mano tok dweche auchiel. Mano chenro ma bende ochakore ayanga kendo pod biro dhi nyime ka bende ichwale e counties mamoko ka piny Kenya en achiel kuom pinje mamoko moting'o kanyero South Africa ma nyaka Uganda ma bende sindan makamendie osechaketie. Kopogore kod mano ero en ni migawo ero mar somo ochiko skul no ero mar Lwak mondo oduok e skul japuonjre mano gol kaluwore koda kitamba mano tuyo mano mar hijab ma Jodin Masalam wachno ero kata sigana no ma bende ne wakelo ni e Ramogi TV. Mago waiko ni e kinde mamoko ma bende wamiyo pek magin magi. Tunaunga mkono uamuzi wa chama kuondoa rasmi aliyekuwa katibu mkuu Edwin Sifuna. Jokombe ODM e Kenya mangima ojiwo achiel mar duond burano e bwo ogai margi Dr. Oburu Oginga kagisiro kang' mar golo Edwin Sifuna e lemo mar jagoro. He does not want those powers. We have said they have not given. Now if the president is saying he doesn't want it, and I'm saying I'm not transferred, who is this other person with another interpretation that there's been a transfer? This agreement has the potential to either build you or completely destroy you. Governor Johnson Sakaja Ramoni okobiloko pache e wiyo girimiti matiyo kanyakla kod sirikal mamalo kata isonde. Kurudi asubuhi tumepata kumbe kuna wazee ambao walikuwa umri ambaye imezidi wameshindwa kutoroka, nyuki kamvamia mmoja na ikamua na wengine wako na majeraha. Ng'ata chielo tho ka ji 10 yudo hinyruok bang' kich monjo gweng' ma Loikas, Samburu County. Machiegni wechegi mago mag ang'ichwelo nyinga Jaelieta jaloko marwa en Liz Otieno kabende wach madonjonwa gi esani en ni jalup governor county no ero ma Homa Bay Joseph Oyugi Magwanga ogwetao kowuok e apis kanyero kata lemo no ero mano kanyero wach mabende choponwa gi odhiambo masani en ni jalup governor ma Homa Bay County Joseph Oyugi Magwanga ogwetao mano kanyero kowuok e kome mar jalup governor en wach no ero mabende medo mana donjonwa gi kinde machalo koda mendi kokale andika mabende ochwal e odhiambo masani mochwal kanyero ne ute fwambo en kanyero ni owacho kanyero ni kaluore koda weche mamoko mabende owacho ni ka tok paro mathoth e wi weche go mabende timore twak gi jotelo jogo eko mabende luwe kanyakla kod familia mare ong'iyo kanyero ni mondo owuogi e lemo no ero kata bedo jalup governor gi esani kata mano ero kochakore sani endi mabende owacho ni oweyo ofis magi eki bende owacho ni kaluore koda weche ma osebedo ka timore kata ywak mosebedo kanyo ero kokwayo jogo eko mawuok e county ma Homa Bay kuom bedo kode kendo chung' kode kendo gweko duto te mabende nomako lemo makamano ero mano otino ero mabende korka donjonwa gi kinde machalo koda mendie kuma bende jalup governor ma Homa Bay County Joseph Oyugi Magwanga kanyero ogwetao kendo koro owuok e apis gi odhiambo masani wach mabende pod wabomedo luwo kaka chenro ni endie dhi nyime. Komachielo en ni jokombe mag ODM e counties 47 ma pacho ka opodho kang' manyocho kaw gi kuku maten duond burano mathicho oko Edwin Sifuna kaka jagoro maduong'. E romo margi motagi jakom margi mabende en governor ma Kakamega Fernandez Baraza jokombe go oyango Dr. Oburu Oginga kako gai manyocha oyier e yor ratiro kendo masani tayo ODM. Giwacho ni Oburu e masani tayo gi e yor neno ni giikore makare ne yiero mahiga manyien kendo telo e twak magi mag riwruok duond buche mamoko kasani maino giketo e ladruok gi UDA motelne gi jatend piny William Ruto. Dr. Buru ne wuone twak kodgi e yor mbui achiel kachiel kendo jiwo kanyakla mar jo ODM e Kenya mangima. Is to the party and we shall endeavor to ensure that only bona fide delegates will be cleared to attend the NDC. Tunaunga mkono uamuzi wa chama kuondoa rasmi aliyekuwa katibu mkuu Edwin Sifuna na kupatiana mamlaka kwa acting secretary general ambaye ni Catherine Omanyo. Hiyo wana chairman wote wameunga mkono.
na tumesema ya kwamba tutaendelea kuimarisha chama ili tuwe na nguvu tunapojiandaa kuongea na chama cha UDA na vyama zingine. Sisi chama ni kubwa kuliko mtu mwenyewe. Kwa hivyo kama Aladu ametoka kwa chama, ni yeye Aladu ama baraza ametoka, si chama imetoka. Na sisi tunasema kwamba pali baba alituacha, Raila Amolo Odinga, our late party leader, alituacha. Hapo ndio sisi tuko kwa broad based, tukiwa na our president William Samoei Ruto. Na sisi tunasema tuanze mazungumzo mapema. Venye party leader amesema tunatafuta power. Hata opposition wanatafuta power. So power unaenda kwa collusion kwa yule ambaye unadhani unaweza kufanya kazi na yeye. Na baba ametuacha kwa broad based. Na tuko hapo. Komachielo ni duond buche siasa kata Political Parties Disputes Tribunal omedo thuolo ne chik matamo golo e kom Edwin Sifuna kaka jagoro maduong' mar ODM. Dono golo chik ne jogo duto manie burano mondo mi obi opedh duoko magi tarik 12 dwe manyien. ODM kod jandik duond buche bende omi chik ni kik chapi lokruok motime komno kapod burano nie doho. Okang' mar golo Sifuna nyocho chopie kokalo winjruok mane tend ODM oketo e rombgi kendo lemo mare ne oketie jalupne Catherine Omanyo e yor kojolo. Jodongo mag Luo Council of Elders Badema Kasipul County ma Homa Bay ojiwo twak e kind jotend ODM mar jiwo kanyakla margi kendo tego duond burano motelo ne yiero ma 2027. Jodongo go wacho ni duond bura mar ODM oseriwo oganda Luo kuom higni mathoth ma ok owinjore pogruok obedie kinde ni bang' tho mar Raila Odinga. Ka gitwak e gwenge makachien gi jiwo oganda Luo mondo omed siro sirkal mar Manywanda to kod jatend piny William Ruto magikoni osenyiso ni nyalo tiyo gi oganda Luo e jiwo dongruok. Sani kanyo koko chakore mag joma nyo keto ni ketho ODM. Ji osetho ariyo to gi mane nyithi Luo. Ang'o miyo wan Luo e mwatho? Wawere gi wachno kabisa mondo koko ma joluo kelo kata joma pogo wago ok wanyal yienegi. Joluo osethagore sawa kwa bedo jotije ji. Koro kane Raila noneno mondo oriwre kanyachiel gi jaduong' Ruto. Wagone erokamano to ng'ama biro pogowa to ok wadwar. Emomiyo wang'ni president wadwa miyo teko te 2027 to kachopo 2032 to koyo wacho la wayo jogre gi lak wabi koro wakwede ya wasebede koyo gi minga 2032 head of state wachopo kadan jara ko wacho kadi gi chir to wabiro romo kendo kaka Luo Council of Elders wabiro dwaro jaduong' Odunga Randa mondo luong Luo Nyanza duto nikech ok wadwar pogruok ei Luo. Chako wa mora ahinya kaka Dr. Oburu Oginga omakonwa pati matek to kendo en morwa ahinya ni waneno ka president gi party leader marwa tiyogo gigok. Jatend piny William Ruto jiwo rowere ma pacho ka mondo kik yie ti kodgi kod josiasa mar nyayo sigu kod pogruok e kind oganda to gibed jombete mag kwe kod dongruok pacho kae. Kolose kinde sidho bila 3,892 mag jela motieko tiegruok e kar tiegruok mar Ruiru. Jatend piny okone jo Kenya mondo thegre kod gigo makelo pogruok kendo gisiro kenge ma sirkal oketo e jiwo dongruok thurka. Bende oyango kenge ma piny owacho keto mar bero ngima apisas mag obila pachoka koting'o gero negi udi 5,000 mabiro konye neno ni obila odak e lwasi makare kendo bedo kod yot e tiyo tije magi. Have now transitioned mahali popote watakapotumwa. Katika ile safari ambayo tuko nayo ya kubadilisha taifa letu la Kenya, tumesema ya kwamba tunataka kujenga barabara zaidi, tunataka kujenga airport na kujenga reli, tunataka kujenga mabwawa ya maji ndio tuondoe mambo ya njaa katika taifa letu la Kenya, tufanye irrigation. Tumesema pia tuzalishe umeme ambayo itatusaidia kwa mambo ya industrialization. Wakijaribu kusema nyinyi ni Wakalenjin, muambie sisi ni Wakenya. Wakisema nyinyi ni Wakikuyu, waambie pana sisi ni Wakenya.
Wakisema nyinyi ni Wakisii, mwambie hapana, sisi ni Wakenya, kwa sababu unity in diversity is what will make our Gavana ma Nairobi Johnson Sakaja othiano ni okobiloko pache ewi ogirimiti matiyo kanyakla kod piny owacho mamalo e kelo dongruok ne jodak ma kaunti ma Nairobi. Sakaja dok ne winjruok makamano madhi miyo kaunti ma Nairobi bilion 80 kolero ni kaunti no ok nyal miyo jodak ma Nairobi dongruok magidwaro ka imiyo gi pok mar omenda marom kod counties mamoko to ene boma maduong' ma pacho kae. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, Sakaja okwedo weche moko ni sirikal mamalo dika utije mamoko mag counties e bwo winjruok ni. Yuaro kewi ogirimiti mar county ma Nairobi kod sirikal mamalo kawuono ochopo e nyim komiti mar od bura mar Senate mochung'ne telo mag gwenge. Ka odwoko penjo e nyim komiti no, gavana ma Nairobi Arthur Johnson Sakaja omoyie piny ni onge gima biro miyo lok pache ewi ogirimiti makamano, ka owacho ni oikore mar dhi dala ka ochuno ni nyaka owuok e winjruok makamano. So we want the Paris lifestyle, but with a Nairobi, the people say you have champagne taste on a beer budget. We must also do our part as the people of Nairobi. I am willing to take the bull by the horns. This is a very bold agreement. I have not transferred any function. I will never transfer functions, but we will work with the national government so that Singapore becomes real starting from Nairobi. Sakaja onyonore ni okende matieko midhiero mose kwako county ma Nairobi en miyo county no pok mar omenda mogundho gino manyalore mana ka odonjo e winjruok kod sirikal mamalo. Paris Pesi Tobiko, my good friend, is very right. I am ready to stake my career on this because I am so sure if we implement this as we should, and I'll make sure it is. I am chairing that implementation committee. Everyone will just say tuta because it will be so clear things will have changed. There is no other solution. There is no shortcut for Nairobi. There is no, professor you'll put there or in... Kata odoko ni winjruok makamano seyudo seyo mathoth kuom dhi ataro kod chike matayo telo mag gwenge. Sakaja orianore ni onge chik moro amora ma winjruok makamano ne oketho, omiyo obiro dhi nyime kata tek kata yot. The only thing we are provided for, because we are the capital city, is additional focus allocation, additional allocation of resources, and a coordination on how things are being run. A coordination, Sakaja bende okwedo weche moko mosebedo ka fung'ore ni sirikal mamalo dhi kawo moko kuom tije mag sirikal mag county e bwo winjruok makamano. But if I'm to have paralysis of analysis and stay trapped in the headlights like an antelope, this city would not move. This city would not change. So as a governor who has that constitutional mandate to do the best to transform this city, I feel that this is a great milestone that we will refine, we will look at, but we have to make it work. In fact, I can't wait for those 14 days what we have the first meeting. You see, the president himself has said in public, he is not interested in running Nairobi. He does not want those powers. They have said they have not given. Now, if the president is saying he doesn't want it, and I'm saying I'm not transferred, who is this other person with another interpretation that there's been a transfer? The receiving entity does not want, the issuing entity has not given. Senators kata kamano oketo Sakaja e tago maliet e wi okang' mar rem kawo pach jopiny motelo ne keto koke e winjruok makamano kaluwore kod pend chik. Kata odoko ni igwe koni kod kocha kopich abisidi e wi winjruok mare kod jatend piny William Ruto, gavana ma Nairobi Arthur Johnson Sakaja wacho ni jodak ma Nairobi ok bi yudo dongruok malong'o kata ka giyiero malaika ka gavana margi manyien, poni county ma Nairobi podi biro miyo pok mar omenda marom kod counties mamoko. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Riwruok mar Kenya National Chamber of Commerce dwaro mondo riwruoge mag ji giwegi omi thuolo e board mar aguch omenda mar dongruok mar National Infrastructure. Makalure ni gin kod nyalo mar solo omenda ni agulu makamano chal mabiro siro chenro mag dongruok ma agulu no geto. Efinya Kidi miyo waler. E odiechieng' mar adek mar kawo paro e wi aguch dongruok mar National Infrastructure, riwruoge mamoko ochopo machiwo pachgi e wi lokruoge ma de giher komiti mar omenda otim. Achiel kuom riwruogego en Kenya National Chamber of Commerce, ma koro dwaro ni riwruoge ji giwegi kata private sector oyud thuolo e board mar aguluno mar ni gin kama kare mar solo omenda madhi aguluno kendo konyo e yor dongruok.
part of the funds would come from private capital. And for the private sector to have trust in the prudent management of that of their resources, I think a seat, just one seat, would not be too much of a ask, because the private sector has a very good network, not just nationally but even internationally. So the participation of the private sector through a seat in the board would also give our international and foreign the foreign investors that trust to put their funds into this particular fund. Kopogore gi KNCCI, riwruok mar Okoa Uchumi owacho ni giyie kod paro mar chuga guluno, makmana ni ochiwo thuolo mathoth ne jatend migawo mar omenda mohingo board e yor chuogo chike mabiro tayo chenro mar guluno geto. This provision provides that the CES can prescribe investment policy by regulation. Effectively, this will mean the CS will override the board, and in our view, any regulations should just be to help the procedural administration or implementation of this particular act. Therefore, we should limit what should go into the regulations to make the power strictly to be procedural and administrative matters. For amendments to clause 37, this is a very serious fund. The regulations require not just to be known to Parliament, but to be approved by Parliament. And this thing about investment policy, to me, is also very serious among other issues. Riwruok machielo ne mar Wikea ma owacho ni achiel kuom jokanyo mag board mar Aguch National Infrastructure owinjore bed jal manigi lony e tiyo gi rawere. Ma kaluwore ni chenro mopogore opogore ma guluno geto biro chiwo thuolo mag tich e gwenge mopogore opogore pachuka. I think the government should try and also be very intentional about the how to engage young people, because young people are willing to engage, only that you have to offer them a very safe space on how to engage. There's also an opportunity for partnership with a youth organization like ourselves. We are offering ourselves now in that matter. We simplify the information from government or from this committee, for example, of course with an arrangement, with an agreement. That helps pass information. Chenro makama kinyne dhi nyime e kar bagoro ma KICC kama oganda biro yudo thuolo machiwo pachgi bende. Efinye Kidi, Ramogi TV, Nairobi. Report noero mar Efinya Kidi be makoro terowa e yueyo mokwongo wechegi mago mag ang'ich welo kabende mano kanyero kaluwore koda weche mabende tuchnwa gi odhiambo masani ni jalup governor ma Homa Bay County Yugi Magwanga Ogwetao kaluwore koda ote mabende oro ne ute fwambo e odhiambo masani katika manero wantiere koda Alia Beach mano jafwambo marwa e county ma Homa Bay mondo omi wane matut e wi gino ero mabende otimoro odhiambo masani oimore Alia Beach report mabende donjo na kinyiso ni to e oboke mochwal kanyero ne ute fwambo ang'o momiyo owacho ni Ogwetao Jalero kamano ahinya mana wacho nendo en ayanga ni jalup governor ma Homa Bay County kandi ma Joseph Yugi Magwanga koro kawuono Ogwetao ayanga kendo wuok komeno ne kaka jalup governor ma Homa Bay kandi Magwanga osebedo komno endo chakre yiro magare kod 22 mane oyere kanyakla gi otiko maduong' bura mar ODM kod governor masani Gladys Wanga ka oboke ma wayudo sani ndi kalore gi Gwetao mar migosi Magwanga wacho ni nitie gik momiyo ko kawo okang' mar wuok oko ofisi no endo kalore kod gik mowacho ni osebedo koneno kochakore Desemba kata dwe mar 12 mano mar higa mokalo. Jaele oboke nendo mabende ochiwo bang' ka osechiwo twak mar boma ma Ugis kocha en ni Magwanga wacho ni agomos kumano Jael Magwanga wacho ni ne ogai mar ODM oseneno Raila Odinga ne oketo kanyakla motelo ne yiero mar 2022 kendo ne gibedo piny ma giwinjore kaka gidwa tiyo county ma Homa Bay kandi kod jatende ma en governor mar county ni mano Gladys Wanga kendo wacho ni gisebedo ka gitiyo maber makmana ni weche na wayo nochako jogore gi lak kogik dwe mar 12 mano higa mokalo ka wacho ni are kanyo endo kosebedo koneno yot dhi nyime koti tijene kaka jalup governor ma Homa Bay kandi kendo e oboke no Jael wacho ni ofis mare okosebedo kani thuolo manyalo miye
dhi nyime kod tiyo tijene kaka jalup gavana ma Homa Bay kaendi, kendo koni ofis mare osebedo kolor are dwe mar achiel mar higani, kendo kosebedo kod thuolo mar dhi achiel kachiel ofisno endo mondo mi oti tijene mane omiyo gi ofisi kaka jalup gavana ma Homa Bay kaendi. Mopogore kod mano bende obokeno Magonga wacho ni osebedo koneno mapek ahinya e tayo tijene, kendo wacho ni nitie kata okang' mane odhi e yor tich e bur Nairobi to nyamburko mare mar sirikal ne omaye e yo ma ok owinjore, kendo osebedo koneno matek e tayo tijene kalore ni onge nyamburko moyiedhi ma monego bed ni ofis mar jalup gavana bedogo. Kendo bende obokeno endo wacho ni ok osebedo koyudo kata mana mafuta kata fuel ma onyalo tiyogo ka ochelore gwenge mopogore kaunti ma Homa Bay kaendi kotayo tijene kaka jalup gavana ma Homa Bay kaendi. Koro wacho ni bang' ka osetimo lalruok matut kod osiepene, jotelo mopogore kaachiel kod johera mage, ong'ado mondo mi koro owuog e ofis kaka jalup gavana ma Homa Bay odhiambo ma kawuono. Okoni ok onyal dhi nyime kod chamo osara kaka jalup gavana, to ok odhi nyime kod tiyo tijene ma onego bed ni jalup gavana timo e ofis. Koro wacho ni chakre kawuono oweyo bedo jalup gavana ma Homa Bay kaendi, kendo koro koni ok onyal dhi nyime gi tijene nikech lwasi mar tich ok osebedo ne makare chakre dwe mar 12 mar higa mokalo. Jael nyalo paro ni gweta mar Magwanga ni obiro bang' kane oselonye lemo mar jatend migawo mar pur. Nyalo paro kane gavana Gladys Wanga ne oyiero jotend migepe mage, to Magwanga noketo kaka jatend migawo mar pur, ma bende ok waseneno ka nitie gavanas mopogore pacho kaendi maketo jolupgi e lemo mane gavana Gladys Wanga okete Magwanga no. Kendo bang' yiero ma dundo ma Kasipul, Jael ne olony Magwanga lemo mar bedo jatend migawo mar pur, kendo kanyo ende machal ka gima kendo weche ne okethore bang' kane olonye kaka jatend migawo mar pur, kendo osebedo ka koro obedo kaka jalup gavana. Kata kamano kosebedo kodhi nyime kod tijene ka winjo kowacho kanyo ni kosebedo ka yudo thuolo mar donjo ofis mar jalup gavana mondo mi ota tijene kaka owinjore. Bende Jael maendi biro mana bang' ka dwe mokalo Magwanga nochiwo ote kendo olando ayanga ni koro obiro dhi piem kod jatende ma en gavana Gladys Wanga e yiero mag 2027, kendo odhi chung' kaka jagono madhi laro kom gavana ma kaunti ma Homa Bay kaendi e yiero mag 2027, kano koni en kod thuolo maber mar bedo kom mar gavana ka ne oweyo bedo lemo mar gavana higa mar 2022 bang' kane mosenindo ogai machon mar ODM Raila Odinga ne oketo gi piny kendo oyie mondo mi obed jalup gavana Gladys Wanga ma gisetiyogo kuom higni 3 sani nyaka koro odiochieng' ma kawuono. Jael mane migosi Magwanga okawo thuolo mar gweta okawo koni ok onyal dhi nyime gi tiyo kaka jalup gavana ma Homa Bay kaendi, to onge thuolo maber mar tiyo, onge lwasi makare mar tich, kendo ok onyal dhi nyime gi chamo osara kaka jalup gavana, to tich ma otimo onge koni lwasi mar tich ok osebedo makare. Koro koni kalure kod nondo ya lalruok matut motimo kod familia kod anyuola mare, ochune mondo mi koro kaw okang' mar gwetao chakre kawuono. Jael en gima koro kelo lokruok mar siasa e kaunti ma Homa Bay kae, kendo koro rang'e ni to bang' gwetao mar Joseph Oyugi Magwanga kaka jalup gavana ma Homa Bay kaendi, yam siasa biro futo machalo nade kaunti kaendi, to en ting' mane ma koro gavana Gladys Wanga nego mar koro ka jalup gavana manyien ma koro gibiro chopo go wuoth ka koro ikruok ne yiero mar 2027 ma bende itimo higa manyien. Jael mano ni karero kama nenya Ali Abich ang'eni gi sani koro mana kaka iwacho kanyero ji koro dhi ng'iyo ni to en ng'a mibiro yier mondo okaw lemo makamanero, to ang'o ma kendo koro Magwanga dhi timo tok mae. Mano kanyero kalwero koda weche ma bende timoro odhiambo masani kowuok e kaunti no ma Homa Bay. Wachnero mageni ang'eni Ali Abich pod ibo medo luwo kanyakla koda paro mopogore opogore mabonyuolore kalwero kod okang' ma Oyugi Magwanga okaw gi odhiambo makawuono. Kamano maduong' ang'eni pod ibo medo luwo no wachni kende miwa gi matut ma bende biro bedo kawuok. Erokamano Ali Abich. Gi kanyo bende makoro wadhi gode yweyo mana machuok pod waduogo kod weche manyiena mamoko. E chuny weche duto rawere nigi duola, paro kaachiel kod chia. Wajo Kenya wate but wan gi cultural
background gi kuma wae gi homes wa. Ma e thor wach tich abich ka tich abich. Wayawo pap ne rawere mar winjo duondgi, mar winjo pachgi, gigo magido chunygi to kod lek magin godo. So vijende wuon gine ma oningo gichak gimobilize themselves, gisupport each other, one another, mondo koro giyud kaka koro gin wanegotiate mbele kacha. E weche mag somo, ngimagi, tije, to kata mago mag ringre, gichomo kanye. Sani koro nyaka jogo lok pachgi, mondo ging'e niya wadwa tiyo ne jopiny. Kochakore saa 4 okinyi nyaka saa 7. An Joyce Oduor, ane jamadar mar yie jomatindo. Kik bai. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Machiegni kendo ng'ata chielo wito ngimane to kich kae kama moko mohingo 10 oyudo hinyruok mopogore e gwenge ma Loikas mayudore Maralal e kaunti ma Samburu. Obila nobedo koda tich matek seche mane gigolo ringre jago manowito ngimane. Ojwang Barcelona miyo ler mathoth. Ne en tienda gima chama tuoni e kinde mane kich omonjo jodak e gwenge ma Loikas mayudore Maralal e kaunti ma Samburu. Jogweng' mane temo golo ringre achiel kuomgi mane kich okayo monego ne oyudo ka kichgo pod ger kendo ne tek mondo gikaw ringreno kata bedni ne girwako lewni magayo kecho mar kich. Jana jioni ndio ilifanyika hii mambo, watu wakapigwa na nyuki, wengine wakatoroka, tukasaidia wengine wakaenda hospitali wakatibua. Kurudi asubuhi tumepata kumbe kuna wazee ambao walikuwa umri ambaye imezidi wameshindwa kutoroka, nyuki kamvamia mmoja na ikamua na wengine wako na majeraha. Kichgo wachore ni ne omonjo jodak odhiambo manyoro kod okinyi makawuono kendo hinyo jogweng' buora kendo noring kodgi e kar thieth kama giyudo thieth kendo oyienegi dok dala. Jana around kitu kama saa 10 nilikuwa napanda shamba yangu. Nyuki ilichambulia watu, ikatuchambulia wote. Mimi nimetoka hata saa hospitali. Nikakimbia ndio nikuja nishukue mtoto. Sasa na mimi sasa nikakuja. Si huko kwenye nyuki iko. Sasa niliona kama ningiza, nilikuwa nafanya tu kuondoa lakini sasa nikakosa nafasi kwa sababu walikuwa wamenifuata hivi. Dala mar jago moro mane osedare emano bed kar jot mar kichgi kapok gimonjo jodak ka bende gimane otugogi pok oyangi. Kuna mtu ambaye ilimuua akiwa kwa nyumba ndani. So tuko hapa hivi leo tunang'ang'ana kujaribu kutoa nyuki ili waende ili wasilete madhara zaidi. Ningependa pia kuhimiza wananchi kama uko na nyuki nyumbani, make sure kwamba watoto wasidare, wasipige na mawe, na pia jaribu kusekiwa mahali nyuki yako iko. Ringre jal mane owito ngimane oter kar kano ringre mar osiptand Samburu. Ojwang Barcelona, Ramogi TV, Nairobi. En wach malit ahinya timo mos ne jogo mabende kichoka koda mos makende ne jal ma owito ngimane. Komachielo ni sirikal oyango chako chiwo yath mar geng'o landruok makute magayaki manolena Kavir makawuono kama en okang' mar chopo piny Kenya machiegni kod tieko chutho landruok mar kutego kochopo higa 2030 kolose nyasi manobagi e kar od thieth mar Iruta Nairobi. Jatend migawo mar thieth Aden Duale osingone jo Kenya ni yadhno opuodhi e rang'iny mamalo kendo ibiro chiwe nono ma onge chudo e kaunti 15 mokwongo. Sifros Okinda nigi ler. Gikone yath mopuodhi ne geng'o kute magayaki Lena Kapavir mitiyo godo nyadiriyo higa kod ibiro chak chiwo e ute thieth mowal e kaunti 15 ma pacho ka. Koyango chako chiwo yedhego e nyasi manobagi kar od thieth mar Iruta Nairobi, jatend migawo mar thieth Aden Duale oyango ni Lena Kapavir opuodhi e rang'iny mamalo kendo nyiepo mare notime yo maler. Let me emphasize that this medicine has undergone rigorous scientific review. It has been approved by respectable international health authorities and carefully evaluated by our own regulator,
the Kenya Pharmacy and Poison Board. Its safety, its quality, and its effectiveness have been thoroughly assessed. Kenyans can have confidence that this is a safe and a well-tested intervention. Jatend migao no olero ni yadh no en okang' maduong' ma Kenya ogoyo e chenro mar temo tieko chutho ayaki kochopo higa mar 2030, kolero ni yadh no ibiro chiw nono maonge chudo ne joma ng'aw. In this first phase, Lenacapavir will be offered free of charge to eligible individuals at selected public health facilities in priority counties. So no Kenyan should fear hidden costs or unsafe distribution. Oganda kore kwayo mondo timo winjore kod yadh no gi siem ni oken lesen mar bayalanda. Prevention is strongest when people have choices. Some may prefer daily medication. Others may choose this long-acting option. Our role as government is to expand access and empower individuals to make informed decisions about their health. It is not a license that we abandon the ways of the Lord and live in the human flesh. We still must hold on to our acts properly. We still must be on a journey that enables the country to eradicate both HIV and AIDS, but at least by 2030 to eradicate AIDS. Mokuom jogo modak kod kute mag ayaki manochopo e nyasi no opuoyo biro mar yadhni ma giwacho ni dhi kelo yot e ngimagi. And it's our hope that it will be, we will be able to have enough to reach up to the, to the grassroots level, not just the people who are in Nairobi. I know there are counties that have been mentioned that will be able to benefit from this. As people living with HIV, we are very committed. I know there's still a lot of confusion about LEN. People think it's a cure for HIV. So I think we still have a lot of work to do. We need to talk to the community. We need to create awareness in the community to let them know that it's actually not a cure for HIV, but it is actually a prevention. Piny Kenya en achiel kuom pinje chiko mopuodhi ne chako tiyo kod Lenacapavir kama oting'o South Africa, Nigeria, Zimbabwe, Zambia, Uganda, Eswatini, Mozambique kaachiel kod Lesotho. Simfros Okinda, Ramogi TV. Komachielo ni moko kuom jochung' malaro kombe mopogore yiero mar jopuonj ma Kuppet bade ma Homa Bay onyiso josiasa e kaunti no mondo bed mabor gi yiero margi manyien mochan tim Jumapil. Giwacho ni yiero margi mane otore dwe mar achiel higani ne en kaluwore gi dwaro mag josiasa moko ma giwacho ni ne okelo rowere mar dok ne moko kuom jochung'. Yiero mag jopuonj ma Kuppet bade ma kaunti ma Homa Bay mane obagi tarik 11 dwe mar achiel mar higani ne otore bang' ka tulo ne omuoch e kinde yiero no manomiyo wang' otese mag luto ombulu kaachiel kod gik mamoko mane jopuonj tiego e kinde yiero no mane obagi e mbalariany ma Tom Mboya. Board mochung'ne tayo yiero e riwruok mar Kuppet koro lando ni yiero ma kamano idhi tim kendo manyien Jumapil tarik 1 mar dwe manyien e kar romo ma Laura Chonyo sub county mar Chonyo North ka moko kuom jochung' malaro kombe mopogore kotele kod jakom mar Kuppet Dr. Jack Okoth koro kone josiasa moko magiwacho ni temo donjore yiero mag jopuonj mondo koro we jopuonj obi otim yiero margi gi kwe ka okone yiero margi mano kethore no. Nitie josiasa moko manadonjore yiero no kaluwore gi rowere mane okode ma okone ne onjawo arita kwe kinde yiero no. Ok wadhi yie ne jok miluongo ni jomaundu ma iluongo ni goons. Wang'e ni interest mar josiasa giketo chunygi e wache jopuonj. To adwa paro ne josiasa ni jopuonj muneno Homa Bay kae ok giya Homa Bay ka gitie. Jopuonj wa kone mopogore opogore ka gibiro puonjo ka. Mangiso this is a professional body, ok en a local body. Koro wakwayogi ni kik gidonjre ahinya gi siasa mar gwenge ma gikete gi jopuonj. Jopuonj nyaka wan gi jo-Kisii, wan gi jo-Baluya, wan gi jok moa counties mopogore opogore, wariwore mondo wapuonj kae. Koro interest mar politics mar piny wagole gir jopuonj ni mondo wabed sawa. Ye jopuonj oyiere jotendgi ma gidwaro ma nyalo tiyo negi.
Jachung' mabende laro lemo mar bedo jakom Kupete bade ma Homa Bay Ben Obop wacho ni bedo ni nitie josiasa moko malwetgi ni nitie yiero mane otore no ne omiyo rowere moko donjo kama ne time yiero no gino mane okelo luoro kuom jopuonj kane ojiwo obila e kaunti ma Homa Bay mondo oket arita makare ne jopuonj mabiro dhi e yiero no. Nenore ni siasa ni e gini. The next day kwa dhi e yiero awi maraj gima ne obwogowa ka OCS odonjo kaka ng'ama biro chiwo security to waneno kendo ka gin jomoko wuotho kode morwako reflector jackets mondik ni security. An napenjo OCS ni to jogi joma nade, ne ok odwoka nikech ne okwaromo kode kaka na apango. Ne embe samoro paro ni maybe mago joma nopangi jo Kupete. Bang'e ka koro waduogo realize kata wafwenyo ni joka joma no okel ka yo mane ginyalo chopogo kacha kaka security ka ne ok okelgi ne onge. Silas Saka mabende ni ang'welaro lemo mar bedo jakom Kupete kaunti ni okoni en kod geno ni yiero makamano idhi time yo mane thuolo kod ma oyanga kane ojiwo jopuonj ma Kupete mondo koro wuok ka rombgi mar dhi yiero jotendgi. Nyocha tarik 23 mar dweni ne wabedo kod romo gi jo Labour kod jotelo madongo mag union Nairobi ma wafuono gigo manotimore chieng'no manomiyo yiero ok ochopo kaka ochopo. Miyo bang' wuoyo malach ne wayiere ni koro yiero midhiye sani midhi tima Laura Chuonyo man Kindu Bay dhi timore e yo mayanga. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Kowuok Homa Bay mano nyaka kaunti Nero kata gwenge goeko mag Isebania kuma johala kod jodak e boma ma Isebania e sub county ma Kuria West yuago lil mar chiro ma Isebania ka bende giywak ni tend kaunti ma Migori oserem keto okenge makare mar choko kod puko taka e boma no. Gijiwo okenge mag keto ler mag geng'o midhiero manyalo jukogi koting'o tuoche mikelo koda chido mar alwora. Jojuma miyo waler mathoth. Timo hali lwasi ma ochido ni ywak ma johala kod jodak boma Isebania osebedo ka gole kinde ka kinde ne ten kaunti ma Migori. Kata bende johala gi wacho ni kinde ma gigolo ywak margi ten kaunti ma Migori osebedo ka koro timo ler kuom kinde machuok. Gidwaro mondo koro keto okenge makare mar keto ler e kinde duto e chiro no kaachiel kod boma no ma Isebania. Isebania hapa kuna kero kabisa la uchafu. Takataka imerundika kila mahali, hata hapa tuko katikati ya soko ya mama wa mboga, na hii takataka imekaa hapa sasa inaelekea mwezi tangu itolewe. Mimi kama mwenyekiti nimechukua jukumu, nimewasiliana na watu wa kaunti, wananipiga tu tarehe. Sasa na usuru tunakata, yani hatuna sehemu ya kuusia mboga kabisa, tuko kwa uchafu, wateja wakija wanalalamika, hawachangi mboga. Manyumba za watu tunalipa. Sasa tuko na changamoto nyingi sana kwa uchafu iko sirali hii. Johala gi ka hotele ko jakom margi bomano ma Isebania Samuel Kiboe wacho ni taka ma opuki e yo mok ni kare osebiro ka thiro handgi ka bende giwane gisetemo chuo ywak margi ne ten kaunti mondo koro konygi. Tauni yetu ni chafu. Takataka zimetolewa kwenye mitaro, zimewekwa kwenye sehemu ambao mama wanauzia. Na hizi takataka zimeongeza ufundo. Tunavyozungumza, inzi wamejaa kwenye hizi takataka, na hizo inzi zinaamka zinaenda kwenye mboga wa mama. So wamama wanachukua mboga, wanaleta sokoni, hawawezi kuuza. Nataka kuongea kuhusu county government, ni waombe kwamba hili swala ni lenu ambalo mnapaswa kuliangalia, maana hawa mama nyinyi ndio mnakata ushuru kwa hawa mama. Kiboe wacho ni taka budho kata kuom kinde mar dwe achiel kapok ogolgi kendo witgi kuondego mowinjore. Isebania sisi ndio tunazalisha pesa nyingi pale kwa kaunti. Sasa sisi ndio tunapata huduma ya chini. Vijana hatuna vijana wetu kwa kazi, na kazi zipo. Kwa hivyo tunaomba vijana wapewe kazi na uchafu utolewe. Johala gi wacho ni gidwaro mondo koro oket jogo manyalo yweyo bomani e kinde ka kinde, ponono to gibisolo usuru. Serikali ambayo inafanya kazi ya kaunti, ila sasa tatizo hawajaweka wafanyakazi wa kutoa uchafu. Wafanyakazi ulionao hapa ni wakusanya ushuru na wale vijana tunaita enforcement. Kwa hivyo tulikuwa tunasema sisi kama wafanyabiashara wa maduka ama wafanyabiashara kwa jumla hatuwezi kata hata hizo license ama tukate ushuru kwa mama mboga hapa kama hawajatoa hizi taka, na tuwe na watu wa kufanya kazi kila mara, sio kutuma kwa mara moja. Kalore kodre Martin County ma Migori golo taka, johala gi ma Isebania wacho ni ji mang'won emos bedo ka koro wuok oko kendo koro konyogi
e golo takagi. Kama vile tunapata wahisani tu ndio wanakuja wanatoa mara moja wakienda. So sisi kama wafanyabiashara hapa tunaona ni kero. Sasa tumeamua sisi kama timu hawa mama tutakubali, maana hawa ndo wametusomesha. Sisi kama vijana wao hatutakubali wafe na kipindupindu tukiona. Tumeamua sisi site sasa tunataka tusafishe tauni zetu zote za Kuria, nikiwezekana tutaenda mpaka Lowland. Tunasafisha, tuanza leo na Isibania, tumeanza Isibania kutoa uchafu, tutaenda Ikerege tutoe uchafu, tutaenda Kihancha tutoe uchafu, tutaenda Kigonga tutoe uchafu, Ntimaru na hata Mabera. Naona tumekuja na gari ndogo, lakini tunaona hii gari ndogo kesho tutamuomba tubadilishie at least atupe tipa ndio angalau tufanye usafi wa kuwezesha hii town iwe safi. Ni sehemu nyingi zimeathirika na nafikiri ni Kuria kwa jumla. Kazi ikifanywa hivi sio kwamba hii ni vitina, lakini mwenye atakusaidia upate afya bora nafuu kuliko waseme wamepewa budget na hii budget haifanyi. Apisa maduong' e migaono mar alwora e kaunti ma Migori Dalmas Odero wach ni gisebedo ka gichoko taka e bombe duto e kaunti ma Migori. Kasani choko taka dhi nyime e boma Isebania kaachiel kod Masara. Odero wacho ni taka ma jodagi ma Isebania ywago sani gin mago mogol e mitaro kod duol mochune gedo mag apeyni madongo e pacho kae, ka gin emomiyo koro gigol takataka go kendo koro gitergi kuondego mowinjore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Komiti mochung'ne weche somo e od bura mamalo odayo dho jagore migao mar somo Julius Bitok e wi wach japuonjre moro mar din Islam mane otam umo wiye kaka chik din mar gidwaro e skul nyiri maluak mayudore e od bura mar Arieda, kaunti Noiro, Masiaya. Article 27 on the Bill of Rights is very clear. No person, not even a child, should be discriminated because of their religion. Yes, because of their religion or otherwise. It is very clear. There should be no discrimination whatsoever on matters of religion, on matters of any faith, and it is very clear. That's why I requested Honorable Chair that to give us more time, because the story we are getting from the Sub-County Director of Education in the preliminary report and what we are getting from the school seem to be requiring further investigation to understand really what happened with this on this particular issue. So is the girl in school or not? As we speak now, the girl was removed from the school. Why? That's the question. Why? So you are going to seek more time and the girl is staying at home. That's not fair. And the girl must go back to school. Who is tying your hands to make a decision? Why don't you pronounce yourself? The PS should the girl should go back to school as you wait for response. You're correct. She cannot be at home. Yes. That kid must go. You need to defend the Constitution. The girl is supposed to be allowed to go to that school. Yes, well, Chair. Honorable Chair, I will ensure that the girl gets back to school as soon as possible. And now, immediately. Yes. As soon as today. Yeah. Hey, not tomorrow. Yes. Mano kanyero wach mabende hodhi mong'ad kama nero ni japuonjre noero odok e skul mapiyo piyo kaka nyalore. Komachielo eni Achich Festus Omwamba odagi ketho mitudego ni ene motele chano chenro mag uso jo Kenya ne piny Russia mondo rwakgi e lweny gi thuon. E kinde winjo bura e doho ma Kahawa, okinde momako burano nyiso doho ni jonek motiegi mawuok e piny Russia sani bogo ngima Achijno kendo gikwayo doho mondo omed dinone e kinde ma pod iwinjo burano. Cynthia Onyango miyo waler. E midhiambo manyoru, obila nyomako Festus Omwamba Arasa, rawera ma jahigni 33, achiel kuom achije madongo mitudo kod uso dhano e pinje maoko, meko mobedo e boma ma Moyale, tong' mar piny Kenya, kotemo wuok pacho ka bang' ketne ageng'a e wi ketho mitudego. Festus manonro mar obila yango ni e wuon kambi mar Global Face Human Resource Limited mayudore Koinange Street e boma ma Nairobi, mabende nonro yango ni osebedo kachano chenro mag chwalo jo Kenya e pinje maoko. Ochwale doho ma Kahawa kama osomne ketho mag uso dhano e tudruok mag pinje maoko. On 24th September 2025 at Great Wall Gardens in at the river area, Mavoko sub-county within Machakos County, with another before court traffic by recruiting 25 Kenyan nationals names as per the attached list to Russia for the purpose of exploitation by means of deception. Is it true or not true, Festus Arasa Omwamba? E duoko mare, odagi ketho duto mitudego nyaka mago magundo jo Kenya kod tich e pinje maoko, kendo bang'e usogi ne piny Russia ma bang'e giyudore e lweny piny Russia kod piny Ukraine.
Okinde momako bura ni e doho okwayo doho mondo medino ne Festus Arasa kaluwore ni jonek motiegi mag piny Russia kata Russian mercenaries osebedo ka buogo ngimane ka en bende en kod nyalo mar buogo joneno 22 manoyudi kopande achiel kuom ute mayudore Athi River kendo en kod nyalo mar ringo molal Meru ponono yudo thuolo matin. Okindego onyiso doho ni medo dino ne bende reso ngimane kaluwore ni ponono jonek ma piny Russia ma buogo ngimane go yude to dipo kao ngimane oko. The accused person personally reached out to the investigating officer expressing fear of his life after receiving threats from Russian mercenaries. And Your Honor, being held in custody will be necessary not only for public safety but also for his own protection. Okil mar Festus Bonventure Otieno kata kamano temo chwalo ng'ur mare ne doho mondo ne ni chike duto mane doho mamalo chiwo mar bond maketo Festus oko mar tesendo bila oketie tim. Bende olero ne doho ni Festus ok no maki kod obila mak mana ni no chiwore kende owuon e lwetgi. To look at the witness statement, perhaps have a conversation with this accused person. Then the prosecution wants you to believe that they were not aware, but they were aware of all facts they have put on that supporting affidavit. Your Honor, the High Court has a jurisdiction on anticipatory bail, and the only way to vitiate anticipatory bail is to show there is an illegality, or even for them to prove that there are likely interference with any witness, there should be evidence. Doho ing'eto mare ochiwo chik mondo dinne Festus Omwamba e tesendo bila ma Muthaiga kendo bang'e duoke doho okinyi mar chieng' tich abich mondo med dhoge ewi tudruok mare kod ohand uso dhano. Cynthia Onyango, Ramogi TV, e doho Makahawa. Jodak moluoro thidhia mayale kaunti ma Siaya nochwalo ng'ur margi ne apisi mar migawo mochung'ne lowo e kaunti no ka gidwaro mondo jatend migawo no Morris Orege otia sei e oboke machiwo thuolo ne kambi mar Lake Agro mayudore thidhia mayala mondo chak chenro mar gero kambi sukari e thidhia mendi kaka achiel kuom yore mag chugo thuolo mag tije ne rowere kendo geng'o niang' ma itero e counties mamoko. Steve Biko lero mathoth ewi wachno. Junyo odiechieng' tir, rowere kod jodongo mawuok e gwenge moluoro thidhia mayala nomol e apisi mar migawo mar lowo e kaunti ma Siaya mar sundo jatend migawo mar lowo Morris Orege mondo tia sei oboke mamiyo kambi mar Lake Agro thuolo mar gero kambi sukari e thidhia mayala. We, the members of Alego community, right to formally seek clarification regarding the approval status of the proposed sugar mill project by Lake Agro Limited. This petition is grounded in the resolutions of our consultative community meeting held on the 4th February 2026. Gigi kokwa walk out mwa speak mwa wacho ni maigi nego benitimo. Tok team remo mi wakelo this document mondo mi obed sign within 5 days. Wadwa neno Lake Agro kachako gero kambi. Gero koso gero. Jopiny go nokwedo chenro mar tero niang' mawuok e thidhia no e counties maoko. Gino magiwacho ni mono ge yudo thuolo mag tije ka koro gikwayo tend kaunti ma Siaya mondo ru chenro mar neno ni kambino oger chakre dwe mar abich higani. We want Lake Agro Limited to start construction of the sugar mill by May 2026. This deadline reflects our urgency for development and our desire to hold all stakeholders accountable. Hii maneno hatutaki ifike kwa waziri peke yake. Tunataka gavana wa Siaya pia asikie na facilitate hii maneno kabla tarehe 5 kupitia kwa waziri wa, na tunataka hii kitu ifanyike haraka iwezekanavyo. Kama ijafika tarehe 5, baada ya tarehe 5 tumerudi hapa. Ewi mano negi nyiso geno margi ni ponono kambi sukari oger kanyo to mano biro chuogo thuolo mag tije gino magiserito kuom kinde malach. Waro ni kambi mondo bi
nikech wasebedo kwarito ticho kwayud ka gimoro sekelwa machiegni wakwan jatelo osainwa mondo watimango wayud tich nyithindwa mondo ti wan bende mine dwa yude kata kama wapuonje go nyithindo gonyi wauso gwen bwatieko waonge kaka wanyalo loko kata ohala nikech onge kambi moro maber kanyo mosegeronwa factory koro wakwayo jatelo mondo oketnwa sain oger factory wan wanga kwa puonjo nyithindo ana dhako machiliel kaka puonj kata nyathi onge. E kinde no jatend migawono noseyo kambi mar Lake Agro kuom rem mar chwalo goro mar chal mar kambi magigeto gero ei thuolo mar dweche 5 kendo chwalo ranyisino bang' higni 2.5. We've had several meetings with the National Land Commission on the same matter. They must be scrutinized by the public works, roads and public works. They must be scrutinized by public health. So it is a team that is looking at these drawings that have come late 2.5 years later because of the pressure put by His Excellency Governor James Orengo in Nairobi. Jatelo bende nokwayo jopiny mondo bed kod horuok ni mar gidhi winjo ng'ur margi ei thuolo mar ndalo 60 kalure kod chik. Magi biro kinde ma kambi mar Lake Agro to osechako gedo mar apise mag jotije mabiro tiyo kambi mar sukari no bang' bod mar sukari puodho gedo makamano. Kambino bende osepidho niang' e heka moyo gana 12 ka koro girito mana tend kaunti ma Siaya mondo puodh gedo mar kambino magichano chako dwe mar 5 higani. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Wadok Kanyero sigana wa mabende uoke weche matuch mano Kanyero kaluore koda gwe tao mano jalup governor ma county ma Homa Bay Yugi Magwanga mabende wachoni ogwe tao odhiambo makawuono mendi koluore ko wachoni weche mathoth maluore koda tayo apise noero wewe winjane kaka oloso e odhiambo makawuono. I accepted the honor of serving as the running mate to Her Excellency Gladys Atieno Nyasuna Wanga, after consultations presided over by the late former Prime Minister Raila Amolo Odinga. Today, after a deep reflection and consultations with the leaders, supporters and my family, I have resolved to resign from the office of the Deputy Governor with immediate effect. Since assuming office, I have endeavored to discharge my mandate with integrity and loyalty to the people who elected us. However, beginning December 2025, I was denied access to my official office after the locks were changed without formal communication. I was consequently compelled to proceed on early annual leave under circumstances that were not voluntary. When my leave lapsed in January 2026, I remained locked out and unable to resume my official duties. These actions have rendered the office of the Deputy Governor functionally inoperative and have made it impossible for me to serve effectively. Mano Kanyero wachnero mabende wuokgi e odhiambo masani mabende manaka kwa wacho podo wamedo manaluoni to gisani wachako dhi e yweyo machielo ka duogo to wabedo koda weche mag tuke. Citizen Duka inawatakia Ramadhan Mubarak.
Tumia muda mchache sokoni na muda mwingi kwa mambo yenye umuhimu zaidi. Bidhaa muhimu na halisi tena za kuaminika kwa bei nafuu, zikiletwa hadi mlangoni mwako. Fanya oda sasa kupitia Citizen Duka app ama kwenye tovuti ya citizenduka.com au tuma agizo lako kwa WhatsApp kupitia nambari 0710 487 487. Citizen Duka, the home of discount. Ng'amadwa chako ohala mokuongo ok ing'i pesa. Mokuongo ing'iyo ni to kadwa chako gini be an gadieri, iketo adieri kuomi mokuongo. Refisha ushinde. $50K ya Vasha ama MMF haingoji. Open and save in your KCB Gold Savings Account for a chance to win many prizes. KCB, for people, for better. Timar Al-Nassr noloyo Al-Najma gonde 5-0 e tugo ma Saudi Pro League otieno mokalo. Cristiano Ronaldo kod Sadio Mane koro moro ka moro noloyo gol e tugo no, eka Inigo Martinez oloyo gonde 2. Wachakwarado kochopo sa adeka mano mar otieno kuma bende obobedo koda twaka e chendo noero mano mar mine wacho obobedo koda jagoro e kanyo ero mawuoke e bad migao e mbetre mar piny Kenya mano Diaspora Affairs kwa loso e wi chal ma jo Kenya mantiere e pinje ma oko. Penjo duto teme ntiere godo ibro chwalo na chona mondo wabed godo e twak gisani to walore erokamano mar bedo koda nyinga Jael Lieta, jaloko marwa osebedo Liz Otieno.